Siasa ni kuku mar tend duond bura mar ODM koro walo gavana ma Kisumu Ngire Peter Anyang' Nyong'o kaka jakom mar kukuno kinde ma ogaye mar ODM Raila Odinga biro bedo gi dich kaluwore kod kisera mare mar ombulu mar manyo lemo mar AUC. E romo mane otelie gi Raila Odinga owuon oyang ni Nyong'o kaka jalno ma oromore gi lemono kaluwore gi lony mare mar ariye. Jafumbo marwa Eric Owenga ni kod ler mar wachni. Koro gikone duond bura mar ODM otieko rumbi mosebedo ka fungre ewi kaka duond bura no biro dhach e kinde mabiro e seche ma ogai mar duond bura no Raila Odinga wang'e koro ng'iyo malo piny Ethiopia lemo mar telo ne kuku mar tend Afrika mangima. E romo bende ne obagi e magawa moro bore ka kuku mar tend ODM nosidho Ngire Anyang' Nyong'o monde emobiro bed jakom mare kuom dweche 4 mabiro. In light of the grueling campaign by our party leader and the need for him to focus on this for the AU chairmanship, he has designated His Excellency Honorable Peter Anyang' Nyong'o, the Governor of Kisumu, to chair any and such meetings of this committee, the Central Committee, that may become necessary during periods of his absence. Professor nosebedo Executive Director machama, nosebedo be Secretary General machama mar ODM. Koro en ng'ama ong'eyo kaka chama ringo. Aparo ni emomiyo party leader osettle on en mondo okony e yor mar kojolo e keto kom sama party leader odich gi wuoth. Duond bura mar ODM e thuolo manok mosekalo osebedo ka sakni kendo jotelo ketre ratil mar kawo kom man kod oteku kaka koro ma oredhne Ngire Nyong'o. Kuku mar ODM no mabende otisi gi jo agunda kaka Central Management Committee ni kod oteku kendo kinde duto ng'ado paro ma idewo kendo mamulo teko mar duond bura. Party leader nigi tije mang'eny. Achiel kuom gi en chairing mar Central Committee. Party leader iluonge weche mag chama kamoro amora e Kenya. Koro en emo bro wacho ni deputy party leader nyalo dhi e functions mage koonge nyalo dhi kamoro amora tiyone. Officials ma wan go be korka ne oketi e positions gi. Koro kapod gi settle bende kapod watero party mbele. And since the constitution does not allow the SG or the chairman or any other person other than a person being the party leader or his appointee to chair that meeting, that is why that step has been taken. Kako kang mar tego ODM romar kukuno bende no ng'ado ni yiero mag kor gwenge mar chama no kuonde mane oko bagie ibiro timo kamano dwe mar 11. Mikael Gladys Wanga ma en jakom mar ODM Kenya mangima lero ni gi ikore man ni ODM ochung' motegno kendo ongirore kaka dwarore e bwo tende. Wan gi mpango motegno mwawacho ni wadwa tego party. Wadwaro ni mondo jowa otim registration mar party oteg party kendo wabro bedo gi party elections bende kinde mabiro mabro bedo communicated gi chama, but wadwa wuotho e kondete mag Kenya ka watego party e yore gite. Kukuno bende no dino fuok mar jakom mar ODM bade ma Migori bang' tho Philip Makabongo dwe mar 12 higa mokalo. Lemono koro omija bura ma wendo Walter Owino. The leadership of the party in Migori, the committee is proposing that Honorable Walter Owino will be acting as the chairperson for Migori following the demise of the former chairman, the Honorable Makabongo. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Jatend duond bura mar National Liberal